Jaloch machon mar bronze ng'wech mar mita 800 e piny ngima Noah Kibet nolocho e piem mag Athletics Kenya manotimre lap ma Ulinzi Sports Complex kawuono. Kibet noloyo jang'wech mar KDF Cornelius Tuwei manotieko thuolo mar 2 eka Vincent Kibet mar Prisons notieko thuolo mar 3. Korka jok mamine Vivian Chebet mar KDF ema nobedo jaloch kiluwe gi Naomi Korir mar Central Rift eka Josephine Sembeyo notieko thuolo mar 3. And I'm so happy today to come for the 6th K meeting and competing very strong. Yesterday I just positioned 2 in semi-final, but today I'm happy and I feel very strong to manage to win 800. Kupata qualification time, especially now that hatuna tracks, ni shida kwa sababu itabidi mpaka utafute competition outside the country ndio upate qualification. So hiyo ndio main challenge kwa sasa, kwa sababu unaweza kuwa in good form lakini hakuna race, kwa sababu kama weekend meetings ingekuwa standard track tungekuwa tunapata qualification time mapema.